Kwawere gi weche mago mag somo, midhiero mar oula mowuok e aora Nyamasare osechako kelo achiedh nade e gwenge ma Kapuothe tok koth mosebedo ka chwe jumbe ariyo mokalo. Luoro nitie ni oula dhi medo daro oganda mathoth modak e alworano. Jodakgo bende kwayo piny owacho mondo oyawnegi wang' aora Nyamasaria kendo okonygi e kinde ma koth medo chwe. Arogo Veronica miyowa ler ma wachno. Ka iwinjo ohula madaro ji, gweng' ma Kapuothe ok en wendo e iti, kuom ywak kendo dar e kinde ka kinde, ka gilalo mwandu mopogore opogore. Kuom thuolo ma ok tin ne jumbe ariyo, koth mapek ma osebedo ka chwe, medo mana weyo jokapuothe gi achiedh nade, nimar ohula mawuok e aora ma Nyamasaria osemana chako tang'o kite, kendo luoro nitie ni biro chunogi mar dar. Wakwayo gi ng'wono ni ka sirkal oyie to mondo okonywa nikech pigni ka koth ogo malo kalang'o to pi daro ji e gweng'ni ma sani oganda man kae gin jok ma gin mier mok tin mier 5000 ma pi odaro. Jomoko sani nie e skul nanga kaka gikonyre malong'o onge to Nyamasaria omukore wang'e modonjo godo e nam tin to wang'e moa godo malo duong'. Koro pi maa malo kadhi nam to kama donje malong'o onge, koro opukore omuocho bath aora oolo pi e gweng'. Koro kaka wakonyre malong'o onge. Koro wakwayo akwaya gi ng'wono sirikal koyie to ging'iye kaka ginyalo geronwa gabions e bath aora mondo mi odin pigno to yaw wang'e bende maler mondo pi odhi nam. Midhiero ma kamagi osekelo pek ne oganda jokapuothe e kinde ma gidar ka giwe miechgi. Dongruok malong'o ma ginyalo timo onge ka ohula yweyo puothe, chiaye kod udi kendo kelonegi dok chien e yor dongruok. Wan gi aora Nyamasaria negowa. Seche te wadar, seche te wadar. Wan wasiko wadar adara. Koro maendi go wan gi shida ma nyaka nyithindo ohinyore, diegwa tho, dhogwa tho, gimoro amora tho nyaka gwen. Koro wan gi shida sani wasiko mana ni wadaga mana oko. Wasiko ni wadaga oko. Kura be wagone sirkal. Sirkal mamalo. Winjwa uru, wawuoyo kodu. Tend kaunti ma Kisumu osingo medo konyo oganda ma Kapuothe ka bende ojiwgi mondo gibed akicha. King'eyo ni kama idake pi medo pong'o sani, to dhi Nanga School, wadhi oro daktache kanyo, wadhi oro mattresses gongede kanyo, wadhi oro chiemo kanyo. Nikech wadwa deal gi, wadwa temo deal gi pigni mondo odog piny. Tinga ok nyal chopo Nyamasaria, Nyamasaria ema kelo pi ka sani. Koro wadwaro vijende 300 mwanyalo tiyogo, mwanyalo dhigo gi boats mondo wayaw nam mondo pi odonji mondo wasil kacha. Penjo ma pod oganda manie alwora ma Kapuothe kod gwenge mamoko man gi midhiero ma kama en ni nyaka karang'o ma midhiero mar ohula biro medo nuore e ngima japiny. Arogo Veronica, Ramogi TV.